Dichuo manyinge Paul Kago, ma ike en prang'wen kod adek boma mana nyuki odonjo e gino ma ineno kaka en piema mar kwako yien. En gi geno mar kwako yien kuom seche 96 lando kwe motelo ne yiero mabiro ma higa 2027. Mae biro tok nyadendi Trufena kod jalo moro Pastor Jimmy timo piem machal kamano kendo tieko seche 72 kod 78 kaluwore. Paul Kago odonjo piem makamago mar kwedo lwenje mag yiero kod nyayo kwe. Mwili sio baya. Ndio nikafanya practice. Anaomba kuwe na amani hapo mwaka wa 2027 wakati wa uchaguzi. Kwa haswa mimi na munga mkono kwa sababu amejitolea kupigania ama kuweza kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa amani haswa baada ya uchaguzi na wakati wa uchaguzi. Actually, sisi wa mama ndio huwa tunahangaika sana. Na vijana ningependa kuambia, msikubali kutumika na hawa wanasiasa